nyime koda Elton Otieno watiri nyaka gwenge gweko mag Kisumu kama bende duol mong'ere kaka The Kenya Nile Discourse Forum kokalo ir jakom margi mong'ere kaka Reverend Joe Asila ojiwo jodak mawuok e gwenge gweko mag Nile mondo orang yore manyien maginyalo yudo godo yuto mag kungo omenda. Kano loso koda jofwambo e nyasi mar Nile mabende nobagi e boma ma Kisumu, owacho ni chenro mar kungo e aluora mar Nile nyalo kelo dongruok mathoth ne gin giwegi kachiel koda jirende maggi. So I'm the women representative because largely you find that the board was basically led by men. So to work on the gender representation, it was agreed that in the three clusters, a female is elected. So I had the opportunity and I was privileged to be a women representative for East Africa. Previously it was Tanzania. Yes, so the theme of today is rethinking the Nile. We know the role of women in water management, and therefore I think if we get enough support, the women should play a key role first at home, because we use a lot of water to do so many social and economic activities as women. Women in tree planting is known, women in fishing, we do a lot of that. Many women, the fisher folks, the women actually play a key role. And therefore, if they are involved, they do that. We do a lot of cleaning. So when we talk of pollution, it's not only other things from the industries, even women in our little roles, we do a lot of cleaning in our families. So if women are highly sensitized, then it can also help in improving the water quality that the engineer was talking about. So that I think is quite important, and we can effectively assist the NGOs, even the government at large, both at local and national level, to help in the fight or in the improvement of water conservation and even its quality for human use. I'm a member of the board of the Nile Basin Discourse, which is based in Entebbe, and I represent the women in the second cluster, that is Kenya, Uganda, and Tanzania. The role of women in water management. Joma mine nigi paro matut manyalo konyo wach pi mamiyo pi obed maler kitiyogo kata e mier. Mine nyalo konyo e pidho yien. Mine nyalo neno ni pi obed maler nikech ka giluoko to giluoko gi malo ma pi ok donje e pi. To mine tiyo tich mang'eny mar dongruok kaka keto ohala mar rech. En tich ma mine nyalo timo kabisa. Omiyo mine onego mi paro manyalo konyogi mondo gikony gwenge ma giaye ka gitimo gik moko mowinjore ma ok nyal ketho pi. Nikech mine ma puro mang'eny ma e gwenge itimo gi mine. Omiyo nyaka opuonj maber kaka itiyo gi kaka iloso lowo mondo kik oula ywa lowo dhi e nam, nyalo konyo maber kabisa. Omiyo mine onego jiw mondo yud wach makare mondo okony gero, okony loso pi mondo pi kik bed molil ma nyithindegi modho to nyithindegi yudo tuo. To ka giyudo wach maber, paro maler, to mine nyalo rito mono ma nyithindo dongi joma nigi afya maber mabiro bedo joma nyalo gero piny mar Kenya. Omiyo mine nigi duol motegno, mine nyaka jiw mondo oger piny kata oger